Nyakwa e gima bende warito gi siso e weche manyien. Pile ka pile saa 3 mar otieno. Lipot mar gin kanyo. Odiechieng' ma kawuono go mbaka e ng'ato ma bende iwacho ga ni ibiro neno Milo Molo Kanyunja, gini ji mang'eny wache. Kata kamano sigande chal nade? Nyakwar Ramogi Ajwang' bende isewinjo ka ng'ato nyisi ni ibiro rito mine Mino Molo Kanyunja kakalo. Bende isebedo gi riyo mar ng'eyo ni to Mino Molo ni ne wuok kure to noya kanye kodhi kure. E chenro mar gin kanye, Walter Nyambago timo limbe e gweng' ma Koweru Nyatike kendo goyo mbaka kod jaduong' Nation Nyunja kendo miyowa sigana machal kama. Jothum osechogo Mino Molo Kanyunja, jodongo bende osegoyo kode ngero. E kinde moko tipo kata picha moro nothinyore e mbui mar Facebook ka oganda penjore ni koso dipo ni mae Mino Molo Kanyunja. Kilomita 417 kowuok e boma Nairobi, wang'ielo ng'wech nyaka Nyatike e kaunti ma Migori e dala Nason Nyunja mondo wayud sigana ni maliw. Rangach yawre kendo wayudo rwak manimba e kinde ma jaduong' rango chache nimar en wang'o nyango kendo chiaye dhi lago. Mbaka chakore kendo wan kod siso mar yudo sigana kod kuku mare. Nason Nyunja oseturo kalenda buora. An ema hika mar 90. Nonyuola 1933. Neno ka pod itek gi hiki go duto te pod ichiedho. Ok ine kati na ola wuoth mana gi luth. Nason Nyunja en ng'a? An iluonga Nason Nyunja mako gor ka Nyambaso to ajagwasi modak Matara. Dhoodwa iluongo ni Kamwenda to wadak Matara. Kar sikul God Bura kacha kinyalo ng'eyo kanisa God Bura kacha. Bas koro baba wa nokeko adim ka. Koro kane baba okeko adim ka to gwasi wa kucha ne ndalogo ne nitie weche moko mane tek. Ne koth ok chwe malong'o, ne nitie jomoko ne jomgimba. Samoro gikeyo koth ma koth ok timre nade? Ok chwe, koro kech ne ng'eny. Koro obiro kadem ka nergi ka. Koro winjore gi jogi ni adwa dar thurwa kocha kocha aneno ka chandruok ng'eny. Bas jogo ji lowo ng'eny gweng'wa kacha bi abiya wadagi. Koro ema ne wabi wuora obiro kodwa ka. Ochutowa mbaka mar Mino Molo Kanyunja. Ndalogo ne wasomo Rapedhi. To ne Mino Molo Kanyunja ni no omiyo mane ayo Karachuonyo. To ne wad wiye owilore koro no owuotho awuotha owuotho awuotha kaka ng'ama wiye rach. Koro ema ne koro ji go ngero ni ka ng'ato dwa timo yo mane we dhi kucha ibiro digni ka Mino Molo Kanyunja. E gweng' ma Sembo higni machien, miyo moro ne otucho malonda londa piny e ka oting'ore ka oko kendo orwako lewni mokidhore kod gunde kata jwelni to e seche moko bende en kod kandho moti marachar. E kendo ne en miyo mane kane wuotho to tang'o lwete e ndara. E kinde moko jogweng' ma Sembo, Karachuonyo to kata mana gwenge moko mane owuothe ne temo tame donjo e dala kane giparo ni wiye owilore. Ne gimna Karachuonyo kocha. Omolo Kanyunja ma e kindeno ne tiyo kod kalasinga kata abonyo. Ne janyiewo ne miyono chiemo ma nyaka e kinde moro ne onyiewo ne lewni momiye. Kendo wachore ni Omolono ne jago kode mbaka e bath ndara kanyo. Ema kendo Omolono ne onyiewo ne nyaka lewni kendo owacho ni ka ji openje ni in ng'a to miyono owacho ne ji ni en Mino Molo Kanyunja. Kata odoko ni umbe ne lach kamano, jodongo wacho ni kama miyono ne oaye ne fwenyo tek nimar kinde moko ne en ng'at ma jalal e wang' ji mana kaka ono moro nimar ne onyalo chopo e dalani e kata mana dier otieno. Tiende ni ok ng'ama bayo onyalo biro kata modeko, onyalo biro e pacho kata saa 5 kata 6 nikech ne pod otangni oko ko. Mano nyalo ji wacho awacha. Mano emomiyo iluonge itimone iwacho wachne kamano. Mino Molo Kanyunja ne odoko ngero kendo ne itiyo godo ka ichiwo puonj to kendo igolo siem ne oganda. Timne no koro ne puonjo ji, timne ne mapuonjo koro ineno kata nyathi dwa digni. Tikoni itimri nade midwa ma digni ka Mino Molo Kanyunja itangni atanga ka Mino Molo Kanyunja. Koro nolokore ngero. Kata nyathini moro ka dwa digni moro ot dala ka ok odwa bede malong'o. Nyathini to digni adiga ok ibed dala ka idigni mana ka Mino Molo Kanyunja kik achak ayud. Tiende ni ipuonjo koro ipuonjo kode nyithindo. Ipuonjo kode ji. Kidwa timo kosa moro kata ni idwa bayo bani, oh ne ma bayo ka Min Omolo Kanyunja. Jaduong' Nason Nyunja konowa ni Min Omolo Kanyunja ne nyadi mang'eny nohero kuonde kaka Karachuonyo. To kata odoko ni noher nene pinje kaka Kosege, Kadem, Mbita, Kano, Kogaja, e kind gwenge mamoko. Gi higni ma jaduong' Nyunja nigodo, kendo omako gik mathoth e wiye, wapenjo kit somo machon to kod somo masani ka pogruok nitiere. Ok dang' awach ni orach, to ndalo cha to ne gima ne aneno ka ne ber ahinya, nyithindo ne ridore kabisa. Nikech nyathi kane osetieko somo to ok tich tame. Osomo ni to kotieko ni to kata kodhi e kos moro to samoro kata kodhi e kos mar puonj. To kotieko ni timiye ma barua sani inyise ma sikul modhi timore nade? Modhiye. To somo masani to gima jonywago ni nyithindo somo asoma matiek sikul to nyathi dwa tieko kata higa 4 kapok oyudo kata tich. Nyathi nyalo tieko kata higa 3 kata 10 kapok oyudo kata tich. Nyunja en achiel kuom jogo mane otemo ma sikunde kaka Nyandago Secondary School, Koweru Primary, kanyakla kod kar thieth ma Nyandago Koweru ne oger. Sikul yo mane itiyogo kane useyudo lowo to umanyo eyo to uwuoyogo to unyise ni wadwaro sikul to upenjo to un gi lowo kama unyalo kete wan go to obiro nyononu. Mano e rieko mane iyudo. Ma kata sikul Nyandago ndalo moko akia ndalo cha nosenyuoli donge nolal morumo. To an awuon an gosiepna moro ma ja eyo nadhi awuoyo kode to in iwacho ni in osiepna to sikundwa to waonge sikul gweng'wa. Ni iwacho adieri nie dhi many lowo, iwinjo gima nokona. Koro ka nyathige kocha DC noluonga kadhi takoni yawa atan gi wach moro. Weuru mbaka mugoyogo be gouru to mara to nitie. Itang'o? Ok uneno ka waonge sikul, sikul Nyandago mane wan go cha donge nolal? Ni sikul cha nolal, nolal to koro ere kaka wanyalo timo? Wabiro nyalo bedo e gweng' maonge sikul. Ayudo jatelo kona ni ang'o? Ni amany lowo. Koling' oling'. Ka sikul osedhi nyime mabor. Odisi osumuni kona jaduong'. To gweng'wa ka betini wadwaro e sikul yawa to kinenwa osiepni cha kendo. Takoni in gi lowo. Ni a lowo to wanyalo mayud manyane. Omanyo lowo e gweng' ni mowuoyo gi jaduong' Omwanda. Omwanda oyiene ni inyalo miyi kamoro matin ka. Bas kane Omwanda oseyiene kamano ochako ringo obiro kuoma. Ayudo lowo, iyudo lowo? Ee. Ochak waluongo eyo cha. Obiro nyononwa lowo e sikul ema gine mineno kanyo Koweru. Nason Nyunja konowa ni en kod mor mar bedo jadoho kendo kata kanisa ni machiegni kode. Gima nomiyo aritogi najalemo. Wer moro wacho niya, ka Yesu ni e chuny wuoro, ot bedo mokwe, ot bedo mokwe, ot bedo mokwe. Ka Yesu ni e chuny wuoro, ot bedo mokwe, ot bedo mokwe. Bas koro an nang'eyo Yesu, Yesu ni e chunya. Emomiyo ok abagni e doho kani koro nagora gi moko ni atimra nade. Kwe mane Yesu ni e chunya cha Yesu ema chika. Bas koro mano emomiyo aridore adwen ka. Koro ka adwen ka aseyudo ni kiridori kabisa tibedo gi kwe. Nyikwa Ramogi, erokamano kuom bedo kode chenro mar Gin Kanye. Chakruok ne nyaka giko mare, ageno ni yudo puonjruok kendo ok ni riti mine Min Omolo Kanyunja kakalo. Jata chenro mari ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru, thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Mano koro ibudho godong' wargi.